thum mamit kapako godo ringanguro mano Rusinga International Band kawero kit chiemb luo. Chieng' moro ka chiew gi duol maber abo pako nu pok ringangura ngurani. Ngojeni thum no bobedo mapek kabisa. En Sabirio waido weche manyien adimba. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche maka kod kacha joluo duto e piny luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Jago moro nyo beti gi beti mawito ngimane e gweng' ma Kachola mayudore South Kanyamwa location sub county Mandhiwe county ma Homabay odiochieng' manyoro. Jatend piny Kenya William Ruto sidho chenro matudo sitima mawuok Lesose kadhi Karbanet county ma Baringo. Kod sirikal oyango gwenge buore county ma Narok ma oting'o gweng' ma Transmara West gi Transmara South kaka gwenge mang'ao ma weche magarita rachie mokalo. Weche manyien gi Vincent Otieno. Amosi ni misawa kamora mora maintie nyakwara Mogajwang kenda rwaki ni machiegni. Jago moro nyo beti mawito ngimane e gweng' ma Kachola mayudore South Kanyamwa location sub county Mandhiwe county ma Homabay odiochieng' manyoro. Jago no manyinge William Ojwang ma jahigni 45 nyo monji ma ochio negi e kinde manyodhi e bura moro gi jokanyo mage kata gi jokanyo mag buche no e gweng' ma Kachola kono. Kakilero kod jafwambo mar county ma Homabay Ali Abich ni monji makamano chal ka gima no en mar chulo kuor nikech wachore ni jal mane onegi no ne ogoyo nyathi kata nyithindo adek mag achijno chieng' tich ariyo juma mokalo e kinde mane giwuok e thum liel gotieno e gweng' ma Kachwanya sublocation e county ma Homabay. Jago no mosenga nyinge ni William Ojwang jagni 45 nyo chadhi go jalo mowito ngimane bang' ka cheje moko ang'wen nyo monje e kinde mano dhi nyime kod bure group ma entie e gweng' ma Kachola e monje machalo kamar chulo kuor. Ruoth ma South Kanyamwa location Richard Omolo wacho ni tarik 18 mar dweni nyithindo moko adek ne omonji ma ohiny e kinde mane giwuok e arita liel moro ka wuon nyithindo mekoni ne omonji ma ohiny go eko ema okoni ne orugo loso kweth mare mane gimonjo go William Ojwang ma gichwe gi nege. Ona mokongo ne 18th this month ne nitie nyithindo moko ariyo nobed assaulted gotieno kane gidhi arita mar liel moro mane mao moro nindoe. Koro kane ochopo the following morning, that's on 19th, to wayudo report ni nyithindo moko notong' and nyithindo gi ne gia e location marwa ma en South Kanyamwa Kachola sublocation. To joma notong'o gi wa being alleged ni ne in sublocation ma en Kachwanya sublocation. Koro we reported the case ko police makobodo to kapok ne atwa ne okaw mondo mi oyud joga nikech nyithindo go wa rushed mondo tergi for admission referral hospital Homabay. Nyathi achiel ne 18 years, achiel ne 16, achiel ne 14. Koro wuon nyithindo gi en kano yudo ni nyithinde gi koro no osehiny kamano ten be okobodha kata mondo gi ofuatilia weche mag reporting en okaw mane dhi initiative mondo mi koro rit ng'ama ne being alleged ni ne otong'o nyithindo gi. Ne okoni achejino osebedo kalewo William Ojwang kendo nyoro kane giwinjo ni ne bura mar group mare to ne gidhi kanyo ma gimonje kendo chadhe marach mokalo gi ojalo moduogo wito ngimane mana gi kanyo kaeto giringo gi lal. Koro nyoro kano gi kodiochieng' to chal ka gima no winjo ni kijana ni no bire bura moro mar self-help group moro gin gatie. Kamoro ni Kachola village. Etieni gin neighbors nikech gin loka machielo to jogi be ni loka machielo. Koro kano wuok odhi kanyo to gidhi giyudo ka jago ne nitie bura kanyo. To kanye ma gigole to en kachiel gi jomoko mane gin go. Mane gigoye ma gitong'e gi beti gitong'o tiende ne gituro tiende ne ariyo. Gitong'o wiye ne gitong'e gi beti mang'eny kabisa ne gisonje. Joma nobedo mentioned were 4 people gitong'e to ne giwe kane pod oyweyo koro wan kwaringo koluongwa to wadwa chopo wayudo kosetho. Richard ne osimo jopiny wite mar kawo chike lwetgi kawo koni ripoti wi nek mar jago no ne oseter ne obila Mandhiwa kendo dhi nyime kolonda chachije go eko ka ringre jago mane ginego no to ne oter e kar kano ringre jomotho Mandhiwa. Koro wakawo the initiative mondo wakawo wadwa oter report ka police then joka DCI obiro mokawo the body otero mochari Mandhiwa. Koro monjo on allegation ni
niye ne manotongo nyithinde go mad not yet been confirmed. Kora enana ni nitie jomoko kama atuwadwa no kaw kendi wuon ma en wuon gimoro no manyi intervention ma sirkal mondo mi okonye onge. Kora en gimiwacho ni okodwa no tim odwa no tigi go kien. So that has been the problem, but then the case is with the police now. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay yan Ali Abich. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' kawuono osidho chenro matudo sitima mawuok e resource kadhi Carbonet e kaunti ma Baringo. Kabine lai mar sitima no biro konyo mier kata miche gi miche alwora mar kaunti ma Baringo kod kaunti ma Elgeyo Marakwet. Kendo koro biro ting'o malo chenro mopogore opogore ne jopiny kanyakla kod chuo thuolo mag tije ne rowere mawuok e gwenge makono. Ma en achiel kuom okenge ma jatend piny tiyo godo kaka yo mar neno ni oting'o malo ngima oganda kokalo e wach ma olero ni bottom up. Sirkal oyango gwenge buora e kaunti ma Narok kama oting'o gweng' ma Transmara West gi Transmara South kaka gwenge mang'aw ma weche mag arita odwa njawre mokalo. Men koluwore kod milome mabende ne ogoye chape oboke kama jatend migawo mar weche mag arita Kipchumba Murkomen ne okwane gwenge makamago. Moko kuom gwenge bende ne ogoye chapa e oboke no en oting'o gweng' ma Transmara South kama bende iwacho ni gweng' no en ng'aw ahinya kotenore kod weche mag arita makoro weth kama oting'o gweng' ma Eldonyo Orok gi gweng' machielo miluongo ni Siteti, gweng' machielo miluongo ni Ololoma, gweng' machielo miluongo ni Kona, kama machielo miluongo ni Ratiki, gweng' machielo iluongo ni Isokon, machielo iluongo ni Kondamet, ka gweng' machielo iluongo ni Olkilorito gi gweng' mar Angata Baragoi e kind gwenge mamoko. Jodak mawuok e gweng' ma Mariwa High South Sakwa Ward e sub-county ma Wendo e kaunti ma Migori bende koro ywago midhiero mar onge mar sitima bende osebedo kokwako gwenge makono kuom thuolo mar jumbe 3 mokalo chien. Gino bende koro gijiwo sirkal mondo mikaw yie donjre e wachni. Jodago mabende notelo kod John Midunda ne owacho ni onge mar sitima kata sitima kosebedo e gwenge makono mabende osekelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro ma itimo kod sitima ma koro gilero ni omiyo yuto magi oduok piny. Ne bende wacho ni weche mag arita bende odwa njawre mokalo gwenge makono koluwore kod wach mar onge mar sitima ma osebedo kokwako gweng'no kuom thuolo mar jumbe 3 nyaka gie sani. Shida mar lal mar stima for the last like 3 weeks, but jopa osebedo ka onyalo lal kikunda la 2 gibiro giloso 2 giloso, but sani to osebedo mudho. Nitie line man mudho from Mariwa Center kabiro Mariwa Primary kadhi junction ma Malunga, wasebedo mudho kum ndalo madhi 4. Wasego simbe en simigo pile, there is no response. Ne bende wacho ni osetemo kata jodak mag gweng'no osetemo wuotho e apise mopogore opogore mar jo Kenya Power mondo mikoro dwaro yo manyalo konyo godo wachno, to kata nyaka chop sani onge dwoko malong'o ma giseyudo. Jodak ma Mariwa go koro kwayo sirkal mondo miyo dwaro yo manyalo tiyo godo chuth wach midhiero mar onge mar sitima. Bende koro giwacho ni osebedo kokwayo gwenge makono kuom thuolo mar higni buora. Stima watimo go businesses moko as a living. Wakwayo KPLC management ma Migori nodwar no solution, a lasting solution, nikech kakoth ochwe stima lal to samolal no okoduogi nyalo kawo ndalo nikech ma festive season nyithindo bende dwaro stima ni mondo som go tim go other revisions because school yawo machiegni joma timo bende ohala. Weche moko nyakora mogi en ni jotend duond bu siasa mar ODM e kaunti ma Kilifi okwedo mokalo kang' ma Aisha Jumwa okawo mar dare duond bu siasa mar UDA kendo koro riwore kod duond bura mar PA. Kane giloso vipingo mayudore kaunti ma Kilifi, jaod bura miluongo ni Ken Chonga kod machielo miluongo ni Paul Katana ne olero ni koro Aisha Juma onego bed ni koro wuok e ler kendo nyiso oganda jo Kenya gima omiyo sigo ko wuothe e duond buche mag siasa. Ka bende no olero ni bang' kane owuok e duond bura mar ODM ne ojaro duond bura no kaka en duond bura ma ok nyal loko ngimane, kendo ne odhi e duond bu siasa mar UDA ma bang' kane osemiye lemo mar bedo jatend migawo mar kit chwech mag oganda ne ochak odar kendo ka koro odonje duond bura mar PA. Ka koro wacho ni odonje duond bura margi ma Kinyapacho to oweyo UDA mana nikech UDA chal ka gima nomaye lemo mane obede. Jotelo kata kamano wacho ni toka ne osemaye lemo mar bedo jatend migawo mar weche mag kit chwech mag oganda, Aisha Jumwa ne omi thuolo mar bedo jakom mar duol matayo weche mag apeyni e pacho ka. Kata kamano ne bago duto pod ne okoromone mamgiko to miyo odare duond bu siasa mar UDA kendo riwore kod duond bura mar PA. Na nataka kuchukua nafasi hii kumkanya. Nataka nimwambie dadangu
Wewe ulizunguka ukasema chama cha UDA kinafaa. Wewe zunguluka kazungulukire. Chama hicho cha UDA kikakufanya wewe ukapatiwa waziri. Ulipofutwa waziri kwa sababu huko na weledi, Rais Ruto hivyo hivyo akakufanya wewe mwenyekiti wa halmashauri ya barabara zote za Kenya. Alipata hakupata? Hivi juzi ati unasema mimi nimetoka UDA na chama cha nyumbani nataka nipa. Unapana haniwe. Nyakora Mogajuang weche gi medo biro ni kamora mora maintie kokale nyakalondo mari mihero Maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Komachielo en ni nyasi mar nyisruok kido kod timbe mag oganda Luo abedo tisi kaka Ojawa Annual Cultural Festival ne obagi sub county mar Rede, county ma Siaya. Kamene thoro maduong' mar nyasi makamano ne nyisruok kido kod timbe mag oganda Luo. Bende ne okelo kanyakla jopuonjre kaachiel kod jotelo mopogore opogore mawuok e sub county no, kaka ileronwa kod jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo. Ma en nyasi ma ibiro bedo ka ibago higa ka higa ka wang'ni nyochopo e tielo mar ariyo, kendo jakom mar Ojawa Cultural Festival Nairobi migosi Bobo Pondong'ou lero ni thor mare maduong' en rito kido to kod timbe mag oganda Luo ma samoro kidek lal. Ojawa Annual Cultural Festival wadwaro ni mondo giwa manolal chon ka mondo wayuagi kendo wachak waduoggi. Wadwaro ni mondo nyithindwa manigi talents mabeyo kande bende oyud positions maginyalo yude konyruok. Kimila ne nitie makora un ka uneno ka sigwe igweyo. Jowa moko ne kia ni sigwe en mane, to jowa moko ne kia ni dengo en mane, to gineno gi kaka uono. Ne nitie tuke bende ma nyiso gik machon joluo notegno nikech ne gichamo kuon bel. Ka jagoch gi David Okwiri oluwo ni ma chenro mabende biro konyo e nyayo talanta mag rowere to kod keto gi e thuolo mar ng'eyo gigo mane itimo chon. Wan gi luo kitwa gi timbewa. Kitwa ne watero buru. Kitwa nitie chiemo mane wachamo kaka lia, dek, chak, mabuo gi gik makamago. Watedo gi kaka uono. Kopogre gi mago wan gi tukewa mag luo bende kaka jwa. Bende ne wapieme. Wan gi goyo peke, wan gi dengo, wan gi sigweya. Mago duto timore Ojawa Festival 2025 e Ojawa Comprehensive Schools. Gimomiyo watimo magi, waserito e chien kanyo ne wang'iyo ni sirikal monego konywa nyithindo mane skul. Magi giwacho ka japuonj maduong' ma Ojawa Comprehensive School kama no bagi e nyasi no migosi Ogwang' Oluoch to fulo ni chenro ni bende no bagi kaka yor duoko erokamano ne jopuonj mag sikund no kuom tich ma gisebedo ka gitiyo matek. Wasetimo gik mang'eny, kata mana penj manyokalo mar jo grade 9 nyo watime maber mana pane jonyuol neno. Wan gi nyithindwa mosetugo tuke mopogore opogore, ball games kaka matimre e skunde. Nyithindwa osechopo nyaka e level mamalo. Athletics watimo drama bende, music bende. Koro gigi duto ka jonyuol neno to gineno chalo negi ni watiyo maber. Koro giamua mondo gilosnwa gima kama mondo nyithindo omed winjo maber. Significance ber mokwongo, nyithindwa gi ka wan kama wachoko gi sani, debe ni ok wan Ojawa ka sani, nyithindo gi deni kamoro. To gima ne timere kure ng'ino kwa nyal pimo. Koro gi motivate jopuonj, gi motivate nyithindo be. To kopogore gi wach nyayo talanta to kod jiwo luo kitgi gi timbegi, nyasi no bende ne gitiyo godo e manyo kaka ginyalo gero sikund no. Koro ne wagombo ni gik mwayudo kata pesa mwadwa res mondo wachiel skundi ni mondo bed kama kata kani jopuonj modak e iye kani ka to gibedo safe. Waneno kichielo skunde mane dho ndara, ok wang'eyo gimomiyo wan to dhok donja. Koro gimwatimo ni wach solo mondo gima wayudo kaluwore gi gate charges kata gik ma wachoko kani to wanyalo keto e yo moro manyalo konyo nyathi moro e yo makiny. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gi lipot mar George Amolo kugi kaunti ma Siaya kwa Ramogi ochopo e giko mar miwech manyien adimba kaka ne gimol na mesa mar kawech manyien Radio Ramogi. Tudri kod Ochieng' Emmanuel Kang'oro Mosa par thuolo machielo ma chaki bro yudo mar winjo wech manyien ka gibro bedo mago ma otuche kor gwenge. Ka kamano saa 8 gi saa 9 wech manyien yo machuok. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Maramogi Radio Ramogi
kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche mag tuke. Piny Kenya nyomedorie nyingwe mag Venta Dibanos kanyo giwuok joloch e kidieny duto mag wakeini kachiel kod joma chuo. Dorcas Chepchemoi, majegni 19 mane oloyo ng'wech mar Chepsaita Marathon, nyochako bedo jaloch e piny Valencia e kidieny mar juma mine bang' kanyo ringo kuom dakika 39 gi seconds 41. E ng'we ma kilomita 9.3, Brian Kipto majegni 17 nyowuok jaloch bang' ringo kuom dakika 31 gi seconds 41 kendo loyo sulwe mawuok Morocco Abdirahman Fadi e seche ma Kasim Hassus tieke thuolo mar adek. Komachielo ni klab mar Uganda Cranes nyogomo kendo rem chopo ikruok motelo ne yepo mag tuke mag AFCON bang' ka jotugo nyokoso bedo winjruok ewi weche mag omenda gi riwruok matayo tuke pinyno FUFA. Lipoti yango ni jotugo nyodwaro mondo chulgi omenda magi duto magisebedo kapok giyudo mane osingnegi bang' ng'ado tiko mag piem mag tuke mag AFCON kachiel kod keto e tim dwachgi duto. Kocha margi Paul Put wacho ni kata obedo ni nyogi chopo e ikruok makamano, jotugo nyoko chopo e kambi e seche makoro gidhi yawo tugo margi mokwongo gi klabno mar Tunisia Sabich otieno odiechieng' makiny. Kumachielo ni kocha mar Zambia Moses Sishona gikone to koro dhi bedo e pap kendo tayo klabno bang' kane koso thuolo makamano dwe mokalo. Midhiambo ma kawuono Zambia ma bende ong'ere gi nying mar Chipolopolo dhi yawo tukgi mokwongo mag AFCON gi klabno mar Mali alap tuke ma Casablanca e tuke mag Group A. Magitimore seche ma tim mar Morocco ma bende ni e Group A nyoloyo Comoros gonde 2-0 midhiambo manyoro e lap tuke mar Rabat. Sishone ne owal kaka meneja mar Zambia dwe mokalo kendo ne okawo thuolo mar Avram Grant mane oteng' lwete mogo kaluwore gi duoko marach, to kata kamano ne ochamo chiemo man kod kwiri, gino mane omiyo koso tugo e kind Zambia gi South Africa. To koere gi mago mag AFCON kendo wadhi nyaka e pinje mag Ingereza ni kocha mar Manchester United Ruben Amorim wacho ni klab nyiso kitugo makare kata doko ni nyologi gonde 2-1 gi klabno mar Aston Villa. Morgan Rogers nyolo gonde 2 duto manyomiyo klabno mar Aston Villa loch. To kata kamano Amorim wacho ni hinyruok mar jatugo Bruno Fernandes nyoyo gi fuok maduong' e kinde tugono. Omedo ni nyaka sani duok jatugono kong'ere kendo kwayo jotuke duto mondo din thuolo mar kinde ma pod en oko. Giko weche tuke nyinga Martin Onyango. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Oya, dere, umesikia idili ya beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia engine oil, unapata lita moja ya sari. We wacha. Kila mtu anabeba. Madere, mamek, maduka zote za oil, wote unabeba. Si pia sisi tuende. Tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi, pia mimi nataka kubeba. Beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia engine oil, pewa lita 1 sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Nyakwa Ramogi. Ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade. Ekini mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar Changamke Krisi promotion. Kama in kod thuolo mar bedo jaloch, to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi, kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore. Yot mokalo, dimana *236*3#, kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar jaloch bende medore. Changamke Krisi promotion this *236*3#, kaeto idonje promotion ni. Tuka itang. Mana jago mani higni 18 kabi nyime kende ema oyeni gidonje promotion ni. Opoda code BCB license number 0000297. Nyakwa Ramogi.